duond japiny e duond teko. Winjo kanyo ka governor miwo kamiyo penjo makamu ojiwo mana Kamaro Lazaro Nyambo Bernard Opollo to ko winje Benson Owili to tieko. Ageno ni winjo gi. Maler, adwana duok kama VJ. Okonge weche mag tije mar rowere ma jo Kenya madhi e pinje maoko. Awinjo nera moro wacho kako nego bedni waloso tije dala molo kaka wadhi e pinje maoko. Chako wacho kama. Population, namba mar jo piny Afrika mar rowere. Kawuono nitiere jo moingo milion 400 e piny Afrika madwaro tich. Emomiyo African Union obiro gi gimoro iluongo ni 1 million next level. Ma target ji rowere milion 300. Nche walonche ka gimutua gi African Union Commission dwe mar 10 tarik 30. Gimomiyo mano timore en ni mondo wa yaw nafese mang'eny mag tije. Tachiel kuom nafese miyaw en diaspora. Kochopo higa mar 2100 population mar rowere mane piny Afrika kende bro bedo ni en double population mar Europe. Tiende ni kati tamri kawuono ni jo matindo mawuok e pinje Afrika ok bidhi Europe. Bro chopo kama pinje mag Europe, pinje mag Asia, pinje mag America. Jo manikuro mang'eny kata tamalo 30 kata 40 mar population gi gin jo mowuok e pinje mar Afrika. Migration, labor migration no chakore chon ndalo manikao jo pinje Afrika itere pinje mamoko go kaka jo wasumbini, slaves. Kawuono kwan slaves, wadhi kaka jo ma osomo buk matino go buk be ni girieko moro madhi timo kucho. Kendo ndiro sipe mana mang'eny matiyo Germany, matiyo pinje maoko. King'iyo sara michule piny maoko cha, en nyadi bich kata di par maro sara ma onego chule piny mar Kenya. Koro nyaka wadhiri gi mang'eny odhi e pinje maoko to ni bar ni gidhi yudo quality jobs. Iwacho wach mar employability summit ka. Higa mokalo ne wa host ambassador mar Austria. Mano nyiso ni mopogore gi piny Kenya. Piny Kenya ka joma igni 60 gi wiye gin mana tamalo 3.9. Austria joma dongo moingo igni 60 gin atamalo 20 mar population gi. Tiende ni gidwaro a lot of nurses, joma tiyo medical fields, machal kamago. Jogo yudore kure. Jogo tiegore e piny Afrika ka. Kawuono wawacho ni Kenya graduate ji moingo milion 1 madhi e job market manyo tich. Ere kamidhi ndikgie. Sirikal is the smallest employer. Sirikal emandiko ji matin mogik e piny. Kembe ma ji giwegi ndiko ji mang'eny mengo sirikal. Koro gima nyaka timre, jowa milion 1 mo graduate gi. Nyaka wadhi watergi wakege pinje moko kuonde ma ginyalo tiye. To ni mar Victor. Mondo los tich achiel, quality job ne a graduate Kenya, idwaro milion 1. Okay. Kata mane kor gweng' kucho. Ki ya ohala, itimo ohala mar matatu. Inyeo shak manyien. Kata chopa milion adi kata 2.5 to ndiko ji 2 directly driver gi makanga. Koro mondo mi wabed gi tije nonro wacho ni nyakibed ni dwa loso tich ka nyakibed gi milion 1 miketo piny mondo sirikal ondik ji milion 1 mawuok e TVET universities higa ka higa. Sirikal nyaka bed gi trilion 1 higa ka higa mar ndiko ji tich. Ok nyal timore piny Kenya nikech wan gi budget mar trilion 3 gi nukta 6 kanyo. Ok wanyal timo tijno. Kambi maduong' ma wantiere go e thurwa, awinjo kokwan Kikomi mamoko go. Gima duong' mogik ma kambi maduong' ma wan go en gima luongo ni devolution, county government. Kidhi e piny Luo kawuono, ikawo budget mar Siaya, Migori, County Homa Bay. Na wacho e jumbe 2 moko mokalo. En billion 48 igane. 48 billion. Yeah? 48 billion. 30% should go into development. Moko dhie development. Okadwa wacho pesa michulo ji osara gang'o go. Akwano mana development kende. Kikawe ikete e kor gwenge. 1 billion 14 mobiro kaka pesa mar ohala. Gima governors wanyaka tim mokwongo
en ni we kawo tich imiyo ng'ato moa e piny moro mabor mopogore gi ng'ama oa Siaya County kata moa Kisumu, nikech devolution nokel ni nyathi ka nyathi odhi otuge dhodegi. Koro ka nitiere contracts kaka kawuono kikawo budget mar Kisumu en bilion 15. Bilion 15 kikawo 30% idhi yudo ka intiere gi about 4 billion, 4.8 billion madhi e development kiweri current. Development budget gin tije mitime koro gweng' ma gero ndara, loso skunde timango. Kikawo pesano mipogo ne jo Kisumu maloko ohala, ward ka ward kuom wards 35 e piny Kisumu dhi bedo ni nigi 128 million. Kikawo joma loko ohala kata mana ka julu kama e kende, ikawo ji 20 imiyo tije mag 128 million. Tichulo gi pesa no te, nikech pesa sirikal dhi miyi at the end of the financial year monge moleo. Kikawo pesa no imiyo ji 20, ng'ato ka ng'ato nigi milionde moro 3-4. Kaji e kor gweng' kata mana ikawo mana ji 100 ma ng'ato nigi 1.2 million. E kor gweng' kama thin kama ka million tiere ka ng'ato to fwenyo million no, nikech idhi neno ot migero, idhi neno kiosk moro moyaw, idhi neno party moro bolose matin, idhi neno nyathi moro moter school, idhi neno dongruok. Koro nyaka wati gi pesa wa mar devolution mokwongo kapok igero kambi moro amora. Kambi maduong' mogik is the county government. Nyaka wandik jowa tich, nyaka wami jowa tije mag ohala. Wapogore mowuok e mano, accountability mowacho cha ma kaka wadwa ni sirikal mamalo ndikwa, kaka wadwa ni wabed gi cabinet members ang'owa rowere ondik tich sirikal mamalo, nyaka timre piny kaluwe county government. Benson Owili ne